Reduce the growing number mar jo street. Kwadhi mbele ni piny owacho ijiwo mondo oter chiemb kony e kuonde rito nyithind kiye ma pacho ka kaluwore kod pek mar ngima ma koro omiyo kuonde rito nyithindogo ok bed gi nyalo mano mar ritogi kaka dwarore. Kata obedo ni jomoko ma chunygi ng'won chiwore mar konyo nyithindogo kedo ne ratich nyithindo owacho ni thoth nyithindogo kale matek kaluwore kod nok mar chiemo. Jokanyo owacho magi kinde mane gilimo kar rito nyithind kiye ma Precious Kids e alwora ma boma ma Kitale seche mane johera mar tim mar Chelsea e pacho ka notero kony mar chiemb kony ne nyithindogo. Kuna wale ambao wako na sickle cell, kuna wale wako na heart problem, kuna wale hawawezi kujitembeza kabisa, lazima wasaidiwe kile kufanya kila kitu. And changamoto kubwa sana ni kulisha hawa watoto, kuhakikisha wako na mavazi, wako na chakula ya kutosha. And today actually we are so happy. Asanteni kwa sababu nimeona chakula imekuja kwa wingi. Kuna juice, naona watoto watakula wafurahi. Asanteni sana Chelsea Kenya. Kwa mwaka tunakuanga na event 6. After every event huwa tunapatia members 2 months ya kujipanga, sababu tunafanya contribution. Tunawapatia 2 months ndio kila mtu akuwe amejipanga. So for this year tuko na event 6. Hii ndio event ya pili, tumebakisha zingine 4. Leo tumejumuika hapa kuweza ku give back to the society kwa hii home. Tulikuja kutembea hapa tukaona vile hiyo home iko na ikakuwa tukakubaliana ya kwamba tunakuja leo kurudisha our charity work hapa hivi kwa hii children's home. Chelsea Trans Nzoia ni one of the branches ya Chelsea Kenya. Chelsea Kenya ni one big group yenye iko Chelsea mzima. Kwa maana hapa leo tuko na watu kutoka Machakos, tuko na watu kutoka Mombasa, tuko na watu kutoka Meru, tuko na watu kutoka Vihiga, tuko na watu kutoka Kakamega. Hao wote wamekuja kuungana na sisi leo tuweze kurudishia jamii yetu kama Trans Nzoia kwa hii charity yetu ya leo.